Jodong Luo ma Nairobi e bwo riwruok mar Luo Council of Elders koro osiemo wang'o oganda onagi mondo gimed tiyo e twech achiel kendo kik giyie mar yudo pogruok. Ne gilero ni sani koro ema oganda onagi onego bedie kanyakla ahinya to seche ma koro yiero maduong' ma 2027 okayo. Jodongo kano otelnegi kod Peter Ohaga ne oseyo mokalo tung' ni osebedo kamienjo e kinde jotelo mopogore opogore ahinya to gwenge ma Kaluo, gino ma giwacho ni biro keto oganda kama diny mokalo. Ne gikoni jotelo mag siasa mondo dhi nyime gi konyo oganda. Horuok nikech kaka weche waneno kadhi, jotendwa bende motelonwa mag siasa waneno ka pogruok betie, to mano ok wadwa ni pogruok bedie i oganda wawegi. Wadwa ni gibed ka giwuoyo gi dhok achiel, gi winjruok kamoro achiel, mondo eka ogandawa obed kod dongruok madgiyudi. Kama kwe onge, dongruok onge manyalo betie. Ni yien kogore piny to winy ke. Keno nitie sani ji ng'ato golo pache, ng'ato dwaro wiye. But gima wang'eyo kaka oganda Luo ni pod wan achiel, ma weche gigo ka wabiro winjo mket wan to pok wawinjo waneno gi mane media, to wabiro luongo gi kaka nyithindwa, to wabedo kodgi e ofis maduong' mar ker Odong Iranda motelo ne joluo duto piny mangima, to wawinjo weche gigo e odwa mondo wawinjo ni to ka en lweny to wuok kani, tang'o momiyo gigore, mondo wadong' kaka wan oganda Luo achiel marwa e tekowa, kendo ok wabiyie mondo aduyo odonje dierwa ochak tugowa. Wakwero gi ni ok wanyapogore. Jaluo chung' kamoro achiel gi nyikwagi manyora iloweyo to gi minyuolo sani.